Sub-county mar Rarieda ogolo kwayo ne piny owacho mondo okonygi e timo apedha mar gige lupo ma ok onego tigo. Kotelnegi kod jakom mar beach management units mar Rarieda Walter Lwenya, jolupo go nolero ni gisebedo ka gitemo kedo gi jolupo matiyo kod gik lupo ma ok opuodhi, to kata kamano giseyudo ng'ikruok. Giwacho ni gitiyo kod omenda ma ok tin ne shillings 30,000 e nyiewo mauta ka gidhi apedha magotieno, wachno momiyo tich mateka e mako achijego. Nyaka sani gisendhiyo gik lupo mabandia maromo 190 ka giwacho ni gibiro kethogi tok yudo chik mar doho ma Siaya. Temo urge the government ni mondo gi accept reports mwamiyogi nikech problem manie ground wane mwang'eyo kendo challenges manie ground wane mwang'eyo. Mane momiyo wasekawo time wa mondo wagol illegalities manie nam. Maparo ni by this time wasetemo ma wasegolo nets manyalo romo pieces 190. Mae gi kanyo kelowa marach ahinya mogik mahinyo nam en bunglu. Watemo tiyo gi pesa wa kaka the leadership mar BMU kwa golo gognigo. Koro de wakwa county government ni gima ginyalo konyowago. Gikonywa gi fuel nikech fuel no beche ni malo sane ma mondo mi manage just a one boat for a patrol nyaka ibed gi 35,000. Koro I think ni kaponi county government nyalo miyo support wa to wanyalo timo mang'eny mondo rech oduoge nam. Nikech wan kamoro achiel aneno ka wadhi achieve goal marwa, to moloyo te anyalo kwayo mana government ma Siaya ni mondo yie konywa kod fuel to gi yiedhi mag patrols go mondo ka wadhi e nam to yud tich mayot seche ma watiyo tijwago. Mor gi gimotimore kawuono ni e gima dhi nyime exercise ni nochaki nikech nitie owetena moko matiyo gi kelowa maricho e dho nam maketho rech, golo matindo makoromo golo undersize. Mama miyo ne wagolo jowa. Most of the BMW officials like chairman, I'm happy